Color TV. Color TV machiegni pacho. Ma e odwa. Tarik en 25 janeno mar Color TV ka bende chenro gi sani en mano mar yudo weche manyien e kidenyno mano mar Dier Odiochieng. Ka bende magi gin mana weche go mowuok achiel kachiel e mesawa mano mar kawo weche manyien. Kamoro amora ma intie yiena mondo mi amosi ni misawa kendo arwakini machiegni bed koda nyaka giko. Nyinga Nelly Achieng Ndine, jaloko mara David Abila. Wachako gi wechego mago mabende mulo kaunti ni mano ma Kisumu. Kama bende wayudo kanyo ni jopiny kar dak mano ma Manyatta sani to koro okwayo kata gidwaro mar mondo mi mane en gavana mano machon kaunti mano ma Kisumu kae mano moluor Jack Ranguma mar mondo mi otemo wuog oko kendo obio chako lar komno mano mar gavana ma kaunti mano ma Kisumu e yiero mar higa 2027 ka giyango ni en kende ema onyalo reso kaunti ni ma Kisumu. Jodak go kata jopiny go ka omakore kod bunge la wananchi mano ma Manyatta PAG grounds oyango ni moluor Ranguma ne nitiere kod chenro kaachiel kod lek makare ne kaunti ma Kisumu. Ne giloso kama. Wanywa wach idwola chiel kaka wasebedo ma wago buchwa odiochieng' ma kawuono ni waywago ni tich mondo dhi mbele kama ne Excellency Ranguma weye. Gik moko osebedo kokwamo jatelo to wakwayi ni mondo iduogi mondo ireswa. In e oro masani wan go mondo wadhi mbele gi dongruokwa. Gik moko chung' te obed ang'o gi project duto manichako ne in gi paro maliw motamo jogi koko. Omiyo wan kaka jobunge maka, wan bunge ma Manyatta ka, wabedo kanyakla ma watwak to wadwaro ni wakwayi mondo bi mondo ireswa. Kik ibed gi chuny ma jopiny dwari mang'eny. To kaka jopiny dwari mang'eny chopo ni mondo ji okoni mae ma samoro tek. But ng'e kamoro amora ma intie ni in e geno ma Kisumu nigo, ng'wech manichako beda gi chir to mondo bi wan pod wan mana jogi emomiyo wago buche ka wawuoyo wi positively ni duogi mondo ireswa. Kama wadwane wakwa Ranguma ge dwol achiel ni ka oyie Your Excellency duogi mondo ichak res iter Kisumu mbele. Nikech ka ok itero Kisumu mbele, Kisumu dhi dong' kuma nodong'. Ne in gi chenro maber ne joma nigi ng'ol, ne in gi chenro maber ne mine, ne in gi chenro maber ne kiye kaachiel kod rawere. Omiyo wakwayi ni chenro mane in go maber cha kik chunyi tho. Wan pod wan jogi kendo wabiro wuotho kodi nyaka wanene chak iduogo mitieko keyo kuma nodong'. Wakwayi duogi mondo ichung Kisumu mondo Kisumu odhi mbele. En erokamano maduong' ahinya ne jothurwa. Jack Nyanungo Ranguma en ng'ama osene kit tende kaka notelo Kisumu, kaka weche nobedo chien kacha to gi kaka timore sani. Wakwayo ni mondo jopiny ma oyie mondo wa support Jack Nyanungo Ranguma mondo obede e gavana ma Kisumu kendo. En mana tieko keyo manoweyo nikech leadership mare ne ber, ong'ama touch ji maber, ong'ama winjo ne ni malo to kendo en ng'ama konyo ji. Gik moko te ma Ranguma notimo Kisumu ka compare gima gavana masani notimo ma ok wadwa wuoye nyinge sani nikech ok en saa maber mar mondo wawuoye nying ng'ato. Compare gik mane Jack Nyanungo Ranguma otimo Kisumu ka, di ber kaka duond jopiny dwaro ni mondo Jack Nyanungo Ranguma oduogi mondo otie keyo mare to di ber ne jo Kisumu County. Onge gima dwa wach kamano to mane chuny wach, mane pier wach. Kamano telo mondo duog manyien.
Yes. Erokamano ahinya e odiochieng' ma odhiambo masani. Your Excellency the Governor Jack Ranungo, wakwayi gi dwol achiel e kama wabeteni. Bunge la wananchi okolo ni galamoro. To bunge la wananchi en ogendni mopogore opogore kidieny mopogore opogore. Makao stand achiel. E odhiambo ma kawuono ni ne wago mbaka kwatimo gima iluongo ni opinion poll mar rahia mar mama mboga ng'ama ni piny. To wayudo ni in gi marks mang'eny nikech puothi ne en puodho moloth, puodho mane onge kech, puodho mane nigi dongruok minyalo siem mana kaka kawuono ni. Omiyo wan kaka waamua kawuono kaka jo Kisumo wakwayi kech ok wang'e paro ma in go. To pile pile ka jopiny nigi ywak kata nigi kwayo madwaro ni yawa waparo jatelo makama kalure ga achiel ariyo adek ma bende nitiere. In ng'ama nong'e wuoyo kendo rito gandane manotelo ne. Mae momiyo nyingi pod ni e chunywa kendo pachwa pod ler. Masamu wawuoyo kuom His Excellency Jack Ranungo Ranguma. Waneno ka ji mor kendo onge ng'ama pingo ei oganda ma wantie moloyo jo Kisumo. Omiyo kinyalo yie kwayowa to biye mondo iwachnwa pachi. Wan kaka jokura kata joma go kura e Kisumo ka 2027 kata pok iwuok oko, bedane gi paro achiel minyalo parowa godo, minyalo bironwa godo, minyalo timonwa go introduction e weche gima ni e chunywa ni e governorship mari ma 2027. Warwaki mang'eny ahinya kendo paro ma wan go in pok iwachonwa. Mae iluongo ni people's demand. Wan ema demand e sama chalo kama. Omiyo kibiro wacho gima chalo kama idonjo me chunywa juok jopiny ma Kisumu County kamoro ma ibiro wuothe. Aparo ni paro ma wacho kawuono ni dhi chopo mane wang'e. Omiyo jatelo yie iduognwa chien kech wach ni sad mi chieme kik ituche kendo kik iwite nono to chieng' moro achiel mae sad mane manye ot mondo mi okonyi. Omiyo kwanyalo wichi sama chalo kama. Wadwari mondo iduogi chung'nwa e governor ma Kisumu. Paro ma wan go ni ok en pacha, ok en pacho mobedo kani. En paro ma bende wasewuotho wadwongo dhoudi mopogore opogore, wabede buche mopogore opogore. To waneno ka in gi marks. Wadhi nyime janeno mar Kala TV kendo wapogore kod wechego mago mag kwayo mag oganda mawuok e kaunti ma Kisumu. Kama bende wayudo ni moko kuom josiasa mago ma bende wuok e gwenge ma Kaluo sani to koro dhi nyime kod seyo jotelogo mago ma sani to koro chal ka gima opogore kod duond bura mano mar ODM. Bende gidhi nyime kod biwo seyo ne gavana mano ma kaunti ma Siaya mano migosi kata moluor James Orengo. Justice Adoyo oikono report makama. Nataka Orengo aone tuko bedroom, si ndio? Banka gwenyiro ke paro weche ge koma siasa yandio nene don bu siasa no ero mar ODM ainya to gwenge kima Nyanza. Moko kuom jotelo go eko mabende neno ka gimo barore kod duond bura no ero sebedo ka nene matek malich mokalo ainya to lwet jopiny kanyakla kod jotelo mopogore opogore. Achiel kuom gien gavana ma Siaya migosi James Bob Agri Orengo mabende osebed kesundo malich mokalo kod kweth mag jotelo e pacho kaendi. Fatuma Zainab Mohammed en jaod bura no ero ma Migori. I want to tell Orengo, you are not able to lead this county. Hand over this county to President Ruto so that he can take care of these people. Kabende korka kore jaod bura no ero magem migosi Elisha Odhiambo to koro kwayo MCS e County Assembly ma Siaya ni ka giyie to giwuog oko gigolo mbulu no ero mathicho oko migosi James Bob Agri Orengo. Adwaro ni MCS next week giriemo Orengo office. Ere kama yiego. Orengo diko sokudi. Wariam koso wariam. Mogik. Wariam Siaya. Under the leadership of Oburo Diga. Orengo must go.
Kabinde kata kamano jod buranero magem koro orietho chene gi siro broad-based government kendo gi siro jotend piny owacho mana migosi William Samoei Ruto. We are behind broad-based government and we are going to give President William Ruto a second term. 2 term. Kabinde korka kore achiel kuom josiasa e kaunti Roma Siaya mano migosi Nicholas Odero Gumbo okwedo malich mokalo jotelo go kuma bende sani koro balo kod non siasa mar ODM. Kabinde otielo ni okwaya achiel mar oganda. Wadwa nyiso joma onge kodwa ni wan kaka family nyakwa bed gi mor adi. Onge ng'ama nyalo wuotho ng'ata achiel machop kumo dhiye. Ung'eyo lweny ma Gumbo osego Siaka. Koro sani alando ne jo Siaya. Orengo twako no orengo bai. Orengo bai. Orengo bai. Orengo bai. Kabinde migosi Nicholas Odero Gumbo koro tielo ni kaponi migosi James Orengo ok nyal tiyo ne oganda jo Siaya to biro wuok e pap mondo mi olar kom no ero mar gavana e kaunti achiel no ero ma Siaya. Siaya, God willing, I will run to be governor of Siaya County to redeem this county. Omiyo akwayo jogo duto mwabiro chungo. Uwinjo. Akwayo jogo duto mwabiro chungo. Our party leader is a good man. Let us help him to lead this great party. Jogo mwabiro chungo. Let us campaign to unite ODM and we move forward. Kabinde korka kore jod buranero mano makasipul migosi Boyd Were owacho ni gibiro tiyo tich achiel e bogai margi mar ODM mano migosi Oburu Oginga. Kabinde migosi Boyd Were koro lero ni tijgi maduong' en neno ni girito gwenge go eko ma oganda wuoke mabende gidendo gi dho oswayo ni Linda Ground. Wachopo ka mondo waland injili mar ODM, walando injili mar riwruok, to kendo walando injili mar Linda Ground. Sama party leader gija kom party Linda Ground e national level. Wan ba nyaka Linda Ground mashinani ka. Nyaka Linda Ground e kor gweng ka. To kendo wadwa Linda Ground kamora mora. Wadwa Linda Ground kijiji kwa kijiji. Wadwa Linda Ground boma kwa boma. Wadwa Linda Ground nyumba kwa nyumba. Wadwa Linda Ground mtu kwa mtu. To kendo nikech party nigi capacity. Nyaka Linda Ground mkono kwa mkono. Nekala TV and Justice Adoyo. Erokamano ahinya Justus Adoyo kuom ripot majaber makamano. We warang wechego mago mag somo. Wayudo kanyo ni piny Kenya kaachiel kod piny India nochuoyo kokgi e winjruok mano mabende biro neno ni ber mathoth omolo e sekta no mano mar somo. Winjruok maket koda ma biro bedo ka ting'o malo wechego mago mag somo e pacho kae ka okalo kuom yorego mago mag lony manyasani. The strongest links between our two countries, and when I meet people across the spectrum, I see a lot of them who have studied in India, and I don't think there has been a gap. It has been a continuous process, but it started right in 70s and 80s, and many of your top leadership also has studied in India, has done courses in India. I can name a lot of people who have not only studied on their own in various universities in India, but also gone through Government of India scholarships, which we call the ITEC and ICCR scholarships, under which we send over 400 Kenyan nationals at full Government of India cost every year to all the lot of institutes of excellence in India. I like to study abroad to improve in my skills, since India offers a large market for. Wayudo kanyo ni riwruok mano mar maendeleo ya wanawake kokalo kuom jatendgi Rahab Mweu sani to wuok oko kendo giseyo piny owacho mano mamalo kuom rema chiwo tije ne ojende mantiere pacho kae mago mabende sani to koro giwacho ni osebed ka itiyo godo marach mano mar siayo tulo kod josiasa mago mathurka. Gikwayo piny owacho mano mamalo kaachiel kod mago mag counties mondo mi otema ochuog tije mopogore opogore mago marowere nyalo tiyo mar mondo mi kik ti kod gi yono ma ok owinjore. The country values have gone down,
Integrity is very low, and we cannot continue like this. We all need to stop, media included, and ask ourselves what is happening to our value system in the nation. Charge included. So the children, we know when you don't have something to eat, it is very easy to be taken into these rallies. So what can the government do? We have seen the president and the Nyota program. We have seen what he's trying to do. Can we increase more so that the numbers of our children, they are not simply voters? And to the opposition, they are our brothers and sisters. Atapia na wao, wachungwe. Let them do their rallies, sir, if they can, but let them also go home safe. It will help to have everybody in Kenya safe, even as we do our democratic. To bendo edo kanyo ni pinyo wacho ka okalo kuom migawo no mano mar somo ogolo siem magera ne jogo mago mabende okopuodhi kata okondiki kod duol mano mar TSC kendo donjo e sikunde kendo chiwo puonj mopogore opogore ne jopuonjre kanyo moting'o wechego mag wer kaachiel kod somo no mago mag tuke mopogore opogore. Kwayo maketa kodamano gol kod jagoro ma bende ochung' ne migawo no mano mar somo e kaunti ma Nandi Harrison Muruki ma bende ne owacho ni ibiro kawo negi ondamo mager mar chik. Na sio hapa tu kwa drama, hata kwa michezo yetu. Kuna shule zina engage coaches from outside, na tungetaka walimu wenyewe wale wameandikwa na TSC wa present hizo team kwa michezo, ndio tuwe na nidhamu na tusiwe na vurugu katika michezo yetu hapa Nandi County. At times schools engage non-teachers to train students in co-curricular activities. These non-teachers are not well equipped on how to handle students, particularly on discipline matters. So when teachers are recognized by the employer, then it means that it's an appreciation. Dakika ina par koda uchiel manotok sabirio yena mar mondo miagamu ya ekideny mokwongo kikidhi mabor pod nitiere weche mago mathoth ma aikoni kanyo ma oting'o mago mag tuke. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Dier. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa. Machiegni kendo wadhi nyime yudo weche manyien. Piny owacho mamalo owacho ni kata oyango nigi ikore mano mar chiwo kony ne jogo ma odak e gwengego mago mabende nitiere horo gie sani. Maiwacha mano mabende ne owachi kod jachiw wach kata jaloso e lo piny owacho migosi Isaac Mwaura mabende ne ojiwo jopur mar mondo mi gine ni gipuro kendo bedo gi chiemo mano mathoth e pacho kae. The government is therefore fully prepared to support farmers to secure national food production through distribution of certified seeds, subsidized fertilizers, and livestock feeds, water tracking, and borehole rehabilitation. We are strengthening immediate resilience while positioning the country for improved harvest. The government urges all farmers to promptly prepare the land and plant high-yield
climate-resilient crops and adopt sustainable agricultural practices to maximize this season's opportunity. Looking ahead, the government remains steadfast in advancing long-term climate resilience and food security under the National Irrigation Sector Investment Plan, NISIP, and the bottom-up economic transformation agenda. We are expanding irrigated acreage to over 1.5 million acres by 2030 through mega dams, water harvesting infrastructure. Jatend migao ma ochung'ne migao mar somo moluor Julius Ogamba sani to koro yango ni piny owacho dhi bedo ka duoko chien omendago mago mag somo ne jopuonjre mago mabende somo kuonde tiegruok mago mag lwedo kata TVETs e pacho kae. Jatelo no oyango ni maidhi neno ni okonyo rowere mago ma somo kendo osebedo ka yuago wechego mago mag onge mar omenda mag somo. I've listened to the trainees on the issues of school fees, and I've directed that our teams start the review process from tomorrow with the view of ensuring that that fee that the students are paying is reviewed downwards to ensure that we do not have disenfranchise any of our students on the basis of fees. We were able to review the university fees, which we were able to reduce by between 15% and 40%, and learning is ongoing. We are going to review this one as well downwards so that we are ensure that all our trainees remain in school and they do not drop out. So we are working very hard to ensure that this sector is supported, because we have a goal to enroll our youth to at least 2 million in 2027, because we started this administration when the number was at 297,000. Which was a misnomer, because as you well know, we transition only about between 22% to 28% of our learners to universities, meaning learners that do not go to universities are between 72% and 78%. And yet we have almost 800,000 students in university, and then we had only 297,000 in TVETs, which means that the pyramid was inverted. So we are trying to correct that by ensuring that many of our students join the TVETs. And TVETs are not a second choice. It is a place to go because of the kind of training, that skills that you'll acquire to enable you contribute positively to the economy. We are at the cost right now, we are at 95%, and we want to push it to 99%. We still do not have a clear picture as to why that number is low, but our team in the education sector and the Ngao team are going from home to home, and where there is a challenge, we are stepping in to ensure that all these learners go to school. As you well know, His Excellency the President directed that even those students who do not have uniforms and even those students who do not have fees need to be able to be admitted to the schools from C1 or to C4 depending, so that they can not miss studying because of fees or because of uniforms, and that issue is being addressed. So I encourage the parents, I encourage the leadership from Coast, I encourage the Ngao team from Coast, our teams are on the ground, to continue mopping the students and ensure that they are taken to the relevant schools that they have applied to. The textbooks are at about 9 million. We get the report every Friday. So we are about, the last week we were at 8.4. So I'll give the next report on Friday, because we continue distributing them. But we are likely to hit the 11 million by the end of this month. Machiegni mesa mar kawo weche manyien mago mag tuke. Wayudo kanyo ni klab mano mar Tusker geto yudo locha margi mokwongo e bwo kocha margi Julius Mates e kinde ma bende gibiro bedo ka gitugo kod Murang'a Seal e tugo mano mar FKF ma bende idhi bagi chakre saa 8 odiochieng'. Tuke mamoko mibago kawuono, Bandari biro bedo karakore kod Nairobi United, ka kumachielo Mathare tugo kod Shabana. Okay, kocha amekuwa more interactive. Ndio naangalia tu wachezaji na bivaje. Amekuwa poa.
So ni ile tu anajaribu kuangalia nani anasampatia kitu wapi na wapi, but wachezaji wako na moral poa. Kulingana na game last, wachezaji wameona Kenya kocha anataka, so haijakuwa mbaya. So ni kuchukulia kutoka hapo kwa game yenye iko mbele yetu kesho, so tutapata good results. Okay, ukiangalia coach is a winner, so he always wants to win. So ni ile tu tunajisukuma pia tuone tunatokaje hapo chini juu result haijakuwa poa. So ni ile tu tunaangalia tukiingia kesho kwa game tupate hiyo venye anataka, lazima tu win. Hakuna kitu kingine. So ni kustiki kwa plan yake, alafu hizo zingine zitakam. Okay, Tusker, I think mi muda yenye nimekuwa hapa hatujawahi lose game hivyo. But hakuna kitu imepotea sana. So sisi ni kufocus tu, tuangalie tumalize vizuri. Murang'a wamekuwa poa. Hata ukiangalia wako na top striker anatoka huko. So na Tusker pia ni timu kubwa. So hatuwezi enda pale ati tuna underrate ama tuende pale kama sisi ni tuko chini, hapana. So tunachukulia hiyo game serious. Game zote zenye sisi tunacheza nayo lazima game yote ni finali. So tunaenda pale tukijua hatuchezi na timu ndogo, na pia wao wajue obvious hawachezi na timu ndogo. Tusker ni timu kubwa. So sisi tu ni kwenda tu to stick according na plans za coach, alafu tuangalie kutaenda aje, but we hope for the win. Yeah, correct the mistakes, but also in terms of physical, because we have 30 players, we need also to train in a good intensity. So we manage the load regarding the time of play of the players. If they have played a lot, they have lower intensity, and the opposite if they didn't play or play a little. So we manage the load in terms of physical, and also because I'm here since only 1 week, we still have to correct a lot of details in terms of tactical, but we did a very, very good game on Saturday, so we only focus on little details. Yeah, we continue on the same way to play. Game plan is not adapted to the opponent. I'm focused on my team. I look and I analyze the opponent team, but I'm 90% focused on my team because I believe that if we correct our little mistake, we will be unbeatable. In terms of welcoming, 100% happy, yes. As we say in France, we can clearly see that Kenya is a tourism country because you welcome the people very, very nicely and kindly. So that's really a pleasure to be here. In terms of understanding, also I'm very pleased and happy from the players. I'm also positively surprised because they understood and they practiced a lot of the observation, advices, and instructions that I gave them. So yeah, I'm very happy. But no matter the coach and no matter the team, he needs time and it takes time to achieve exactly what we need. So I still need to see other players to have a clear observation and let's say notice and conclusion about the way they can play, all of them. So I need to watch a lot of players. It takes time. Maybe I will make mistake. Maybe some of them will make mistake. But that's the reality. I need to do quick in a short moment of time, and they also have to work a lot in a short moment of time. But we are on a good way. And if we look at the second half on Saturday, on our last game, the opponent didn't exist. It's only because we have been not accurate in our opportunities that we didn't win the game. But we totally erased the opponent, so it's a really a good point, and we can be confident. Gikanyo bende madikela giko mar mi weche manyien mago maga Dier Odiochieng. Parni komolo kanyo sapar abiro duo kai kod weche mamoko kama abiro kelo nigi e yono machiek. Oriti masani nyinga Nelly Achieng' Ndine jaloko mara David Abila.